odiechieng' machielo, thuolo machielo, chenro machielo mar penja laktar. Kama wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Ruth Otieno, kenda mor mokalo mar rwake ni machiegni kamora mora ma intiere. Yena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa obonyiso wa ni nyinge ng'a en wuod kanye. En emomiyo wa topic wa makawuono ni en twak mane. To gima daher mondo mi anyisi ni bedie musichike iti nikech chenro makawuono dhi puonjwa mang'eny mokalo. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Nyinga Dr. Jerry Okello. Athietho osiptal miluongo ni Medical Health Services, mano Nairobi buore ka. An jaringa kojwach, to mano ikabondo kasipol. Mimi watwak daktari. Kawuono daher mondo wawuo e wach kata tuo mar diabetes, kata tuo skari, mano kido mar ariyo, manyiso ni type 2. En tuo mosebedo ka chando oganda, kendo ji mang'eny waneno komedore mang'eny. To ber ka wang'iyo to wang'e gik makele mondo wang'e kaka wanyalo thiedhe, kok kamano to kaka wanyalo geng'e kapo ni ng'ato nigi thuolo mamalo mar yude. Nyakora moge jong mana kaka winjo Dr. Jerry owacho no, wadwa ng'iyo tuo mar sukari type 2 mabendo luongo kacha ni type 2 diabetes. Ok wadhi matuta ahinya chandruogni kata tuo ni, to gima wabotimo odiechieng' ma kawuono wanyalo luonge nang'o daktari? Wanyalo luongo tuago ni en public awareness. Public awareness. Tiende ni wadwani mondo mwapuonjre wago mbaka wang'iyo ni to tuo ni ang'o ma otimore kata ere lokruok ma obedo godo, ang'a timore ndalo masani kipimo kod kata higni 20 mokalo. Nondo mayande notim daktari nyiso kacha ni nenore ni medruok nitiere kuom type 2 diabetes kata tuo mar sukari kidieny mar ariyo. Kuonde kaka Nairobi odhi malo kod kwanda tamalo 5, kuonde kaka bombe mopogore opogore kipimo higni 20 mokalo nitiere kaka odhi malo. Debe ni ang'o matimore e bombe momiyo tuo mar diabetes kata tuo mar sukari type 2 ni medore ahinya e bombe kipimo kod kor gwenge? Mokwongo kapok wadhi kanyo, ber ka wanyalo ng'iyo ni to diabetes type 2 ni en tuo mane. Ma wayudo ni en tuo ma sukari bedo mang'eny e rembi, miyo ng'ato bedo gi sukari mang'eny e dendi. To type 2 kata kwa ng'iyo type 1, niwacho ber kwa dhi type 2 to wakwongo ng'iyo type 1 en ang'o. Koro type 1 en mayudo joma tindo, kata seche moko luonge ni juvenile diabetes, manyiso ni en omako joma tindo, onyalo maki kata ki inja higni 6, seche moko tinde waneno kata mana ja higni 2 nyalo bedo kata gi tuo sukari ni. To en chutho mako ji kapod ji tindo. Tuo ni en en tuo sukari man wang'e ni mako joma dongo kende. To kwa ng'iye maber, chon nwawacho ni en adult mar joma dongo, lakini tinde to waneno ka omedore kendo kata joma bet tindo, jo higni 20 kanyo nyalo yude kadhi malo. Manyiso ni chon cha nonyalo yudore kata mana jo higni 30 kadhi malo, lakini tinde tuyudo ni kata higni 20 ng'ato pod nyalo yude. En tuo mosebedo ka medore kendo ji mang'eny tinde yude niwach kaka ji odak. Dak kwa machon yudo ni nitie gik mane watimo mamiyo wanyalo geng'o tuo ni, lakini sani koro yudo ni kata joma tindo nyalo yude niwach kaka ji odak. Mokwongo, ang'o makelo skari mamiyo skari bedo malo? Achiel kuom gima miyo skari bedo malo en chiemo mwachamo. Kaponi wachamo chiemo manigi sukari kata starch mang'eny, to gin chiemo ma ok gin organic, manyiso ni gin chiemo ma fast foods. Mano nyalo miyo ng'ato bedo gi skari mamalo. To king'iyo kata mana town kuonde mwadakie gi, mane chiemo mang'eny mwachamo maloyo kaka chon wachamo chiemo ma natural. Sani kendo yudo ni jok modak e town ng'eny ng'ato yudo e office, otiyo chakre okinyi nyaka odhiambo, to time matin moyudo kata kodhi manyo chiemo, to chiemo monyalo yudo mayot gin fast foods. Ma fast foods gi gin kako olosgi, gin olosgi e yo moro ma gin gi starch mang'eny, kendo ginyalo bedo gi gik moko e igi manyalo miyo ng'ato bedo gi thuolo mang'eny mar yudo tuo mar sukari ni. Nyithindo matinde yudo ni gigi tuo sukari ni donjo kuom gi chon, niwach yudo ni ok gituga ahinya oko. Gin joma tugo ei ot, ng'eny gi yudo ni gin gi screen time mang'eny, ma gin gineno TV kata mpira tinde gitugo mana e TV, ma ka gitieko seche ma kochopo godhiambo tuyudo ni nyathini nokodhi kata oko nokotugo. Koro exercise moko matindo ma ng'ato nyalo timo kapod en ng'ama tin
iyudo ni ok otim. Ma kapono chopo higni kata mana 20, 30 kanyo, kata mana 25 kanyo, to kodonjo ni koro donjo tich, nochako tich. To en tich kendo miyo obedo piny, kendo en tich mamiyo en mana e screen. Mano miyo ng'ato ok tim orako, to obedo gi thuolo mamalo mar yudo tuo mar sukari ni. Koro king'iyo mano to kikompea gi dala, iyudo ni dala ji mang'eny ok yud tuo ni ahinya kikompea gi Nairobi kata towns, niwach iyudo ni dala pod ji timo manual work, ji dhi e puodho, ji pod beto, gik moko matindo tindo manye gi nyalo timo, ng'eny ji pod timo mago. To kata mana chiemo, iyudo ni chiemo mani dala ok gin kaka masani mag jiemo manyalo miyo ng'ato bedo gi, ma koro iyudo ni bio medore, to ok omedre ahinya medore kuonde mwadakie, town mwadakie koni. Ilere maber mokalo tuo mar sukari kata type 2 diabetes, mabende itudo kod joma dongo. Type 1 en mar joma tindo, mabende daktari wacho ni thothne iluongo ni juvenile. Kane pok wadhi weche mag chiemo, gini wantiere kod picha manyiso gwenge mopogore opogore kod data kaka sani koro tuo mar sukari kuom joma dongo chala pacho ka antiere kod picha maber mokalo ka manyiso gwenge mopogore opogore kwa data malo mag jogo mantiere kod tuo mar sukari daktari kod gigo manyalo bedo ni kelo chandruogni. Omiyo nyakora Mugia Jwanga kapono ni nyalo neno picha no, wadwa ni wawuothie mana matin kod daktari. Daktari wachaka negi Kisii, ka wawuok Kisii wabodhi achiel kachiel nyaka Kisumu mondo mi waluor kama. Debede ni ang'o matimore ka kod picha ni gimanyiso nyikwara Mugia Jwanga. Mokwongo iyudo ni gwenge mopogore opogore Kenya ka iyudo ni ji mang'eny nigi genetics mag gima yudo tuo ni, wacho iyudo ni tuo ni be oyudore genes ma opogore opogore. Inyalo yude anyuola. Koro iyudo ni king'iyo jo Kisii kata jok ma Kisii kata jok ma kuonde mopogore kaka wach kata ni central mano Central Kenya, iyudo ni jogo nigi thuolo mamalo niwach gin e anyuonde gi mang'eny moloyo jomoko e Kenya ka. Koro kidhi kwachako gi Kisii ka, iyudo ni en omedore ahinya kuom joma dongo, niwach joma dongo emiyudo no bet ahinya, ok ti ahinya, lakini joma tindo e area mag Kisii gi iyudo ni gin joma tiyo gidhi e puothe mopogore opogore, gitimo manual work mang'eny, to chiemo ma gichamo be iyudo ni nigi ndhadhu maber manyalo miyo ng'ato geng'o tuo mar diabetes. Koro joma dongo emomedore ahinya niwach gin joma yueyo, manyiso ni joma dongo ema yude mang'eny maloyo joma tindo. Kiduogo Kisumu, mano be timore e yo Kisumu, iyudo ni 6% high rate among elderly, manyiso ni omako joma dongo ahinya maloyo jok ma tindo. To mano nyiso ni joma dongo ok ti kendo ok tim manual work mang'eny kalure gi kaka nonro ni otimore. To kiduogo kata mana Eldoret, iyudo ni 4.2% medore. Kendo sana omedore kuom joma dongo, en mani koro kondi kanyo, lakini iyudo ni Eldoret iyudo ni en urbanization mano nyiso ni area no ji mang'eny ok tim manual work, lifestyle magitiyo lifestyle ma town mamiyo gibedo gi high rate. To kuonde gi iyudo kata Kisumu ka waneno ni the most important thing mwaneno ni en ni diet emamiyo jok madongo timbre nade yudo tuo ni, kendo omedore 6%, manyiso ni gichamo chiemo ma fast foods go ahinya mamiyo gibedo gi tuo no. Kiduogo Nairobi kato kendo chako medore, niwach Nairobi iyudo ni kendo tije mang'eny mag bet mang'eny, manual work tin, koro ji mang'eny nyalo yudo tuo ni niwach kalure gi lifestyle ma ji odak godo Nairobi ka. Koro factors achiel ma en diet, iyudo ni mano en achiel kuom gi, sedentary lifestyle kaso gi stress be en gima miyo Nairobi ka iyudo ni kata mana rent mag ute ni malo, tije seche moko iyudo ni kata kiwuok e tich mondo ichop ot jam ni ng'eny, koro iyudo ni chopo modeko, kichopo e ot tiol, ok idwa kata gine, seche moko ichopo e ot koko be nie ot ka, koro mago be nyalo miyo ng'ato bedo gi thuolo mamalo mar yudo tuo mar diabetes. Mombasa waneno ni 5.1% mar jok ma kako medore, manyiso ni wan gi jok ma ji mang'eny mokti kata ka gitiyo to income margi ni piny. Koro mano nyalo miyo ng'ato bedo gi tuo mar sukari, niwach obiro gi pressure gi adrenaline. Waneno ni adrenaline nyalo miyo sukari bedo malo. Koro mago gin gik manyalo miyo ng'ato bedo gi thuolo mamalo mar yudo gigi. Community effects manyiso ni jomoko nitie ma nyalo bedo ni yudo ni anyuondgi nyalo bedo gi tuo machalo kamagi. Kasto ng'enyne yudo ni
kata mana ng'eyo ni ng'ato nyalo bedo gi diabetes, mano education ma timore kuonde go bedo ni piny. Koro mago gin gik manyalo miyo ng'ato bedo gi, to ka education ni piny, achiel kuom gima nyalo miyo mano timore en ni koro nyalo bedo ni ikia kata ni nyalo timre nade, inyalo geng'e nade. Nyakora Mogejwanga, ineno picha no moro kapod inyalo duokna go mana matin mondo mi ing'iya ne ni to intiere kanye, intiere Nairobi, intiere Eldoret, intiere Kisumu, Kisii, Mombasa, koso kanye. Ineno ka Kisumu kwanda tamalo 60 kaka omedore. Kati wachinwa kata ni ainyanya jogo ma higi osenia kata jogo madongo kod jogo ma ok chiemo yo makare. Poor diet, mano en achiel kuom gigo ma bende waneno kacha mang'eny mokalo. Kopogore kod mano, gwenge mag Kisii bende wachinwa kata ni thothne gin joma dongo. To mana kaka nikete ni thothne gin joma dongo, to sani waneno ka joma tindo mang'eny bende thoro yudo chandruogni kata tuo mar type 2 diabetes. To ma adebed mana ni weche mag lifestyle, weche mag chiemo, koso ang'o momiyo medore mokalo kuom jogo ma pod tindo monego beni kata ok onego beni nitiere kuo tuo mar sukari, daktari? Ahinya to weche mag lifestyle nyalo miyo ng'ato kata joma tindo mang'eny yudo tuo mar diabetes ni wach yudo ni wang'e gima kele ahinya to en ka skari ni malo, to skari nyalo bedo malo gi kalure gi chiemo mwachamo, kasto i overwhelm the insulin manitie manie dendi. To joma tinde yudo ni chiemo ma wachamo kata gik ma wayudo mayot mar chamo, yudo ni wanyalo yudo kata mana gweno mag GMO gi. Gwen gi yudo ni ging'eny gi a lot of cholesterol, kendo gin gi factors mang'eny manyalo miyo ng'ato bedo gi skari mamalo. Koro achiel kuom gi en chiemo, lifestyle. Kwang'iyo lifestyle lo, chiemo e achiel kuom gik manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruogni. Ok wacham chiemo ma organic, manyiso ni wachamo chiemo manigi ma gin a lot of olos gi gin GMO mang'eny. Mar ariyo, yudo ni tinde wan gi a lot of screen time. Seche moko wan e simu, seche moko wan e TV. Ng'eny ni yudo ni ng'at matin obudhe TV kata mana the whole day, ok odhi oko mondo tugi. To seche moko tugni orako moro mondo dotim seche motugo chakoro onge. Koro yudo ni ma nyathi ma yudo ni kata mana dend kata ratil mare mar del yudo ni bedo malo. Nyathini kapo ni ochopo igni moko ma koro onego bed ni ochako kata timo gimoro, to yudo ni kata tich moyudo kendo en tich mana ma obet piny kendo. Mano nyalo miyo obedo gi thuolo mamalo mar yudo diabetes moloyo. Chon cha ne ji tugo oko, nyithindo tugo oko. To kane gitugo oko to yudo rako kata dendgi, yudo ni kendo nigi kata ratil margi bedo maber. To miyo kata mana del golo chiemo kata chilo mang'eny e yo mayot. To sani ng'e ni koro mago ok timre. Manyiso ni joma chon ne yudo kaka nyalo geng'o tuoni moloyo tinde, joma sani. Manyiso ni koro joma sani onego bed ni wa advise ji ni mondo giket kata screen time mar nyithindo bedo matin, mondo nyithindo dhi oko tugi, mondo wayud kaka wanyalo geng'o tuoche mopogore opogore. Achiel kuom tuoche go gin en tuo skari. Emo mi wantiere kod chenro ni mondo mwapuonj oganda wa gigo opogore opogore monego bed ni watimo mondo mwabed kod ngima makare. Kare tugo nyithindo tugo cha en gima ber mokalo. Sani waloro ne nyithinde udi, gisiko e TV, gisiko e screen, ka gidhi school, giwuok e ot, giting'o snacks, moting'o chumbi mang'eny, oting'o skari mang'eny, gine bus, gibede class, ka giduogo to enena kamano, emomiyo thoth joma tindo thoro bedo kod tuo mar sukari kipimo kod diere machon. Kamano. Daktari, uyudo ka seche mwacho ni tuo mar sukari kata diabetes, thoth ma samoro wachamo e fast food, samoro en chai skari, okaket skari e chai. Pimnwa kaka chiemo mamoko bende nyalo lokore sukari, kuom ranyisi kuon ma wahero ahinya, mchele ma samoro wahero, omuogo kod gik makam, kaka starch gi bende nyalo contribute kata nyalo chwalo ng'ato bedo kod tuo mar sukari. Mano koro wang'iyo wach portion. Portion manyiso ni wachame maromo nade. Mokwongo nyaka wang'e ni tuo skari ok ochuno ni nyaka bed ni chiemo ema kele. Onyalo bedo ni in wuon in gi problem mar liver kata pancreas. Pancreas en organ e dendi ma golo gik moko ni islets of Langerhans, man gi cells miluongo ni islets of Langerhans. To islets of Langerhans ema golo insulin. Koro insulin ni kapo ni ok nyal nyuolore maber e dendi, to koro insulin ni tije en ni koro golo remo, ogolo skari e remo kokete i cell.
kapo no onge to koro remo dong' gi skari mang'eny ma kapo ni in gi chandruogni to nyalo miyi bedo gi diabetes. Mar ariyo, koro kwadok e chiemo, nitie jok manyalo chamo skari kende, ni madho kata mana soda ma nigi skari mang'eny. Wang'e ni soda nigi skari mang'eny, seche moko inang'o kata mana skari nogono, seche moko ichamo kata mana kek manigi icing sugar, ma waluongo ni icing sugar manigi skari mang'eny. Mano nyalo miyi bedo gi skari mamalo niwach kapo ni chame mang'eny to obedo malo mang'eny, obedo mang'eny e dendi. To nitie chiemo moko be kwa chamo machalo kaka wawacho ni wanyalo chamo kuon mang'eny. Wamake kar kuon kanyo, nyakwara muge jwang'a. Kare okene na sukari kende ma ikete chai, kare okene na sukari kende ma iyude soda, kata kek, daktari ochako mulonwa kar kuon, kar omuogo, kar chips, kar rabuon, weche makamago kik idhi mabor. Ka waduogo to wadhi nyime. To seche madhi yoyo no ka itiere kod penjo, orna SMS, namba na mar SMS en 23600. Nyakora mogi, chieng' tich abich ka tich abich, tudri koda ka wakeloni chenro mar ang'ichwelo mano sa 1 mar odhiambo. Bang'e, sa 3 mar otieno, wakeloni chenro mar oimore, kama bende wagoye mbaka e weche mago motimore pacho ka to kod pinje ma oko. To ok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye, kama wagoni mbaka kendo wanyisi kama thuondi mag oganda Luo nitiere, mago mabende ne osewewa to kod mago mapod nitiere to kod mago magitimo e kind oganda. Kik bayi. Agombo ni mana kaka neno dawo ero pari ahinya kae, agombo ni mondo en bendo heri. Maye yawa, wan warumo kapo ni dana boneno niti gi sanjwe tado. Golo! An nyaka res niti kowuok kuom gero mar dana. To kendo, nyaka nen dano kowacho ne gimoro amora kuom pari. Initemo ketho od ng'ato ka, to kendo nitie ng'ama initugo gi pache odni. Ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wa. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Sari okinyi, kik bayi. Machiegni kendo penj laktar Ramogi TV wantiere kod Dr. Jerry wang'iyo tuo mar sukari kidieny mar 2 kata type 2 diabetes. Mabende ka wang'iyo data kata wang'iyo kwan nitiere kaka omedore kuom jogo magame manyien. Bende ni ang'o matimore, daktari onyisowa ni kaka wadak, kaka wachiemo, gigo mwakete dendwa kod ngima wa mapile pile. Kane pok wadhi e yueyo nanyisi kacha ni kanjere kod penjo tinyalo oronwa namba mar SMS en 23600. Wadhi duoko penjo gi kaka wamedo sudo. Daktari, kane pok wadhi e yueyo ne wamako kar kuon, ne wamulo kata skari, mantiere soda, mantiere mandas. Koro ne wang'iyo ni kar kuon koni kaka skari nyalo donje. Kuon iyudo ni mano starch. To starch gin gik ma ineno ka dendi ko oloso maber to lokore sugars mamiyo onyalo donjo e remo to miyo ibedo gi kata mana energy moro. To seche michame mang'eny cha to odhi kelo sugar mang'eny e dendi, odhi lokore koro starch no dhi lokore sugars mang'eny mabe inyalo bedo ni yudo ni in gi skari mang'eny e dendi. Mar ariyo, iyudo ni seche ma ichame mang'eny to moko dhi lokore
ma gidhi bedo stored. Seche ma gibedo stored cha to miyo ratil mari mar del bedo malo, medore. Koseche momedore cha to ibedo gi thuolo mamalo, nitie gik moko matimore del ma inyalo dhi miyo koro ibedo gi thuolo mamalo mar yudo tuo skari ni. Manyiso ni kuon kata mana mchele, chapat, mago gin starch manyalo miyo ng'ato pod bedo gi high blood sugar ka lure gi kaka onego bed ni ng'iyo scientifically, ma ok en mana sukari moro ma ni ng'ato mede chai kende cha kata mana soda kende, lakini kata mana chiemo mwachamo pod nyalo miyo ng'ato bedo gi skari mamalo ka lure gi kaka dende chalo. Nanjo kimulo kamoro kar portions nikech chiemo duto te dwarore del, ma ok inyal wacho ni ok icham kuon, ok inyal chamo starch moro amora nikech ok idwa bedo kod ratil mamalo, ok idwa bedo kod tuo mar sukari. To portions ka ni lero ni onego bed ni wang'iyo portions nango daktari? Portions luwore gi tich mitiyo kata gi orako mitimo. Nitie ng'at ma timo orako mang'eny kata tiyo tich mang'eny mar manyo lwak ma kaponi ok ochamo portion matin to kendo dhi hinye. Koro en onyalo chamo portion mang'eny maloyo ng'at ma ok ti kata ng'at ma ok tim manyo lwak kata ng'at ma ok tim orako. Manyiso ni seche mitimo orako dwaro ni chamo portion mabet ng'eny matin mondo iyud enough energy mar timo gini. Kata ka itiyo tich matek, bet dwaro ni chamo portion mamalo matin ma kaponi idhi tich tiyudo ka in gi energy moro mar timo gini. Niwach nitie yo magolo energy kata magolo skari ni oko ma en orako ni kata en tich ma manyo lwak ni. To kaponi in ng'at ma tiji en ng'ama bet abeta, to ng'enyne yudo ni dware ni portion mar starch gi ichamo matin. Niwach seche michame mang'eny cha to koro odhi bedo stored mang'eny kata odhi miyo skari mari bedo malo, niwach en te idhi dhire remo, to koro ka skari mari obedo mang'eny to koro idhi bedo gi inyalo yudo ibedo gi thuolo mamalo mar yudo tuo skari ni. Koro portion ing'iyo kalure gi kaka ng'ato tiyo kata ka ng'ato timo orako. Portion maber kuom ranyisi wakadwa wacho kuom ranyisi kaka an mathoth ne yudo ka sa ng'enyne antiere iye ka so onego bed ni achamo kuon marom nade? Ok anyal ng'isi nikech ige gima timore daktari, nitiere kaka jomoko ero kuon, wach kata ni oyo adhale acham kuon mang'eny moingo rabuon kod weche makamano. Gima duong' ka nyakwara Mugejwang' daktari wacho kata ni ranga ni kaka itimo orako to portion ni mar starch nyaka ing'e ka po nono ni ok ichapni ahinya to duok starch ni piny. Kuon keta matin moromo, to kitiyo mang'eny midhi gole oko tinyalo chame kaka idwaro nikech pod idhi gole oko kaka idwaro. Manyiso ni ibe onego bed ni nyisowa ni to kiwuok ka orako mane bedhe tin. Nang'eni nyaka idhi kanyo daktari. Antiere kod penjo moro ka owuok na kuom Gerald nitiere gwenge mag Nyakachero kama ne nya Gerald kuom neno chenro mar penj laktar. Iwachona kacha ni ere pogruok mantiere kind random blood sugar kod fasting blood sugar? Gerald kowuok e gwenge mag Nyakache. Random blood sugar en ni sa asaya moyudi inyalo bed ni chiemo sani, ichiemo kata mana 3 hours ago, isechiemo tidhi pimo skari mari. Manyiso ni wa expect ni random blood sugar obed malo matin. To fasting blood sugar en ni pimi kapok ichiemo gokinyi, onyalo bedo gokinyi kata onyalo bedo sa asaya, lakini odiochieng'no pok ichiemo. Manyiso ni seche pimo skari ni piny, ma kaponi en malo to in gi chance mang'eny mar bedo ni in gi tuo mar sukari. Koro mano e gima konyowa godo, okonyowa mondo wang'e ni to ng'ani kochiemo sani to ka skari ne ni kata mana 7 to manyiso ni osechiemo ma skari onego bed ni malo. To kaponi ok ochiemo to skari ne ni malo kata mana 7, onyalo bedo 7 ok ong'eny ahinya, lakini en kata mana 7.2 kanyo to pok ichiemo. Manyiso ni kaponi chiemo to kalo kanyo odhi godo. Koro mano e gima pogonwa to wanyalo ng'e ni ng'ato nyalo bedo gi skari. Seche ma waluongo ni random blood sugar no to wang'e ni ng'ani ochiemo lakini skache ni malo, lakini gimomiyo ni malo en ono chiemo. SMS en 236 Dr. Jerry biro duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod type 2 diabetes kata tuo mar sukari kidieny mar 2. Thothne wachonwaga ni kapo nono ni jonyuol ng'ato nitiere kod tuo ni, dang' ng'ato nitiere kod tuo ni mar sukari type 2 diabetes to thuolo ni malo mokalo mar ng'ato yude. Bende nitiere kaka circle ni nyalo break e kore ka kata nitiere gima ng'ato nyalo ochuno ni nyaka obed godo nikech dagi ne nitiere godo apana aloke, ochuno ni nyaka ng'ato bed godo nikech jonyuol ne kata dagi ne nitiere godo, koso nitiere kaka circle ni nyalo break.
oken jomoko paro ni kapo ni anyuola margi kata mana dagi kata mana janyuol ne ni godo to ibe nyako yudi oko chuno niwach ji pug nyuol mopogore lakini gin gi thuolo mamalo mar bedo gi chandruogni in the future gimo wacho ni kapo ni ng'eyo ni unyalo bedo gi sukari e family to ber kapo ni chako chon ibedo kidhi e osiptal ting'iyo apart from that koro ing'iyo inono matut ni to ere kaka unyalo geng'o tuoni mamane manyalo konyi niwach kapo ni yudo ni orako onego bed ni timo to in ng'at mok tim ga orako to in gi thuolo mamalo niwach family maru un gi tuo skari to ichako chon ichako timo orako ichako ng'iyo wach chiemo yore mopogore minyalo geng'o godo tuo skari koro mano en achiel kuom gima nyisowa ni onego bed ni wang'iyore ka seche mineno ka ng'ato ni godo e family ibe koro onego bed ni chako chon to chutho to ber kapo ni idhi kata mana timo medical examination idhi osiptal ing'iyi kata mana bang' dweche 6 kata mana bang' higa mondo ing'e kaka ichal mondo kik wawe niwach wang'e ni tuo skari ni en tuo manyalo donjo e dendi to inyalo budho ga kapok ng'e ni en malo ma seche ming'eyo cha tiduogo ifwenyo kapodi osedhi mabor mosekelo ni kata mana chandruok mopogore Antiere kod ote machielo kata penjo mowuok kuom Kathy kantiere e gwenge mag Seme. Kathy kawuok Seme, erokamano nya Kathy kuom neno chenro mar penj laktar kendo erokamano kuom oro penjo. Kathy penjo kata ni ranyisi mage ma ka ng'ato neno chon to nyalo chichni nyaka bedie ni osechako bedo kod chandruok mar tuo mar sukari. Achiel kuom ranyisi ma ng'ato nyalo chichni nyalo bedo gi tuo mar sukari en ni inyalo bedo gi sukari inyalo bedo ka maki ahinya to seche momaki ni to kiwinj ka dendi moro nitie kata ka moro lit inena ng'at ma seche iwinjo kidwa modho pi seche te ber kapo ni idhi mondo ong'i mondo ng'e ni onyalo bedo tuo skari kok kamano to onyalo bedo gima chielo lakini mana en ranyisi achiel mar ariyo makinde ka kinde mar ariyo inyalo bedo ni dendi winjo ka kendo ichako ol kata kichiemo maber seche moko ichiemo maber ok iwinj ka nitie gimoro amora ma inyi lakini winjo mana ka dendi ojon winjo kiol mano be nyalo bedo ranyisi manyiso ni nyalo bedo gi tuo skari mar adek inyalo dhi oko matin mang'eny kabisa manyiso ni kapo ni budho matin tiwinjo kidwa dhi oko matin ichaki budho matin ichaki do winjo kidhi oko matin kendo kidhi oko matin tinok igolo mang'eny igolo oko wuok mang'eny manyiso ni mano nyalo bedo ranyisi moro kopogore gi tuoche mopogore kaka machalo infection mar blada kata gikailago to achiel kuom gima nyalo miyo mano timore en tuo skari koro mano be nyaka ing'e nitie jok moko ma yudo ni kata mar ratil mar del dok chien yudo kaka kendo ng'ato ineno ka weight mare dende lala to okia gima lalo dende achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato bedo kamano en tuo skari kapo ni in gi ranyisi gi to nitie gik ma be ichaki ng'eyo kendo ineno ni anyuola mara kata family marwa nitie ng'ama nigi tuo skari ber kidhi ng'iyo osiptal mondo pimane ni to skari ni chal nade. Karen kantiere Umoja, erokamano ahinya Karen kantiere Umoja, waduoko ni erokamano makende kuom oro ote kendo kuom penjo mano Karen kantiere gwenge mag Umoja. Penjo ne en ni ka ng'ato ok ohero sukari ok ohero madho skari to osiko chamo kuon saa ka saa ok olewne kuon nikech owuotho mang'eny bende entiere prone to type 2 diabetes. Gima tiyo godo ni owuotho mang'eny manyiso ni seche mowuotho mang'eny ni energies gi nitie kaka otiyo kodgi manyiso ni kata kochamo kuon to nitie kaka ogolo oko mano ok miye thuolo mamalo mar yudo diabetes lakini kapo nochama kuon kata ok ocham sukari to ok owuoth mang'eny to ok otimo rako nyalo kete thuolo mang'eny mar yudo diabetes. Antiere kod penjo machielo ka iluonge no Opiyo erokamano ahinya iwacho kacha ni nyajimo penji na daktari ni 5.2 keto ng'ato kama chal nade ok wacho kata ka en random koso ka en 5.2 kata ka en random kata ok en random
to mano en normal. Wang'iyudo ni normal range chako gi 3.6 nyaka 7.2. Mangiso ni diere kanyo anything within diere kanyo en normal. Mangiso ni 5.2 kaka wache no en normal. Nyakora moge jong mana kaka iwinjo no penjo gi wadwoka mana gi ka nikech kia kelo chandruok to seche mipenjo no bende eka ing'eyo. Namba mar SMS en 23600. Wakaw yueyo ka waduogo nyakora moge jwang to wadhi nyime kik idhi mabor kata matin kik isudi. Mayewa, wan warumo kapo ni dana boneno niti gisanjwe e tado. Golo! Refisha ushinde! 50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Kar chakruok wachne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakora mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Anyone who is earning 30,000 and below in Kenya should not pay as you earn. Serikal nigi chenro mar biro golo suru mar pay as you earn ne joma yudo sara matin ne 30,000. Kana neno kogoyo omeno katuol mawiye gino go bongo wokoko bedene gino go girungu te kamora moro go girungu nyaka minode. Japuonj moro mane oserutaya onegi gi wadgi ma en japuonj maduong' e skul moro Rangwe kagilaro lo. This is the beginning. For 13 years, there has never been a public transport strike. And we are back until we get the proper audience. Ng'anyo mar jomatatu otimore kidam ka gwenge moko bedo gi ng'ikruok madundo mag wuoth ka moko to ohepo ng'anyo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar sukari kidieny mar 2 kata type 2 diabetes. Sama wachopo ni wadhi online mag simu kanitiere kod penjo to penjo duto tema inyalo bedo godo. Daktari nitiere ka kendo biro duoko e yo mayot kendo e yo maber mokalo biro winjo godo mapiyo. Daktari machiegni kendo wadhi nyime. Namba mar SMS en 23600. Nitiere kama ne wamake godo, ne wamake gi kanyo nitiere gima nipimo na daer mondo mi ipimne nyikwa Ramogi Ajwang'.
Nwang'iyo wach portions gi to nwang'iyo wach skari. Nitie ng'at mano penjo mane wapenjo ni to kapo ni en gi 5.2 to chalo nade. To ne wawacho mbele kachacha ni nitie skari ma inyalo timo random blood sugar kata inyalo timo fasting blood sugar. To kapo ni isebedo kitimo pimo tuo skari gaming'a to yudo seche moko en malo, seche moko en piny, to nitie gima kapo ni biro osiptal to wanyalo timo ma en test mar HbA1c. Ma test no en ong'iyo ito skari average mare dweche adek, ariyo kata mana dweche ariyo nyaka adek osebedo average machalo nade. Mane manyalo nyisowa ni to en osebedo ka en malo ma in fully diabetic kata okin. Ma kapo ni oneno ka en malo, ng'enyne yudo ni kapo ni en around 5.7%, mangiso ni mano en makare. To kapo no kalo 6.5 kodhi malo, to mano nyiso ni isebedo gi tuo mar skari, kendo skari osebedo malo ndalo mang'eny. Mangiso ni nyalo chako ketho kata mana fuonde gi moko, wang'i gi kailago, liver, onyalo bedo koketho tikia. To mano en one of the test ma watimoga mondo wang'e ni to ng'ani osebedo gi tuoni machalo nade kata tuoni hinye machalo nade. Koro mano be gima kata test monego bed ni kapo ni ng'ato oyudo ni nigi tuo skari, ber kapo nodhi openjo kata mana e osiptal mondo timne. Nitie osiptende moko mok time, to nitie moko matime. Chutho osiptende mani dala to ok time ahinya, lakini ber kapo ni yudo thuolo kata ni nyalo dhi osiptal manyalo time, to ber kitime. Wayaw line nyakora muge jwang' ma en thuolo maber mokalo ma inyalo go simu kokalo e line ma inene screen mari mondo mi ipenje laktar, nikech nitiere moko ma samoro iwinjo kata ineno kata nitiere ng'at machielo mantiere godo ma kipenjo tibiro ng'eyo. Omiyo line kata namba nitiere screen mari. Daktari, antiere kod penjo. Owacho kacha ni chiemo mage ma ng'ato en chiemo mage monego ng'ato cham mondo ng'ato ogeng' tuo sukari, mano matin okonyisa kama entiere. Kata ntiere kod penjo machielo ka ayiena mondo mi arewgi owuok kuom Fred kantiere Migori. Owacho ni seche mag otieno onyalo olo pi kata onyalo dhi oko matin e kind diboro nyaka dipar, mano e otieno kende. Kata kamano odiechieng' to onge kod chandruok mar olo pi. Nyalo bedo ni maranyisi mar tuo sukari, daktari? Mano nyalo bedo ni en ranyisi, niwach wang'e ni olo pi mang'eny en ranyisi achiel manyalo nyiso ng'ato ni ng'ato nyalo bedo gi tuo skari. To be onyalo bedo ranyisi mar tuoche mopogore opogore. Onyalo bedo ranyisi mar tuo mar nyarogno, mano kidney. Onyalo bedo kata mana infection moro, kata chronic infection moro monyalo bedo godo, kata iluongo ni UTI, chronic UTI, ma mago te nyaka obdhi ong'i. Koro ber ka Fred odhi kanye, odhi osiptal mondo ng'iye maber. To Kevin mopenjo ni to chiemo mane monyalo chamo mondo geng' godo tuo skari. Wang'e ni chiemo te ber e del, niwach chiemo duto nigi madini mopogore opogore ma del dwaro. Ok inyal weyo moro to niwach ma nyalo kelo skari mang'eny. Kata kamano en ni koro wang'iyo portion gi kaluwore gi kaka chiemo, to ber kabisa kata chutho kabisa to onego bed ni watimo gimiluongo ni balancing diet. Wanyalo balance our diet mondo wang'e ni wachamo madini te to portion be romre gi kaka watiyo. Penjo machielo penjo ka daktari, mano Bernard kantiere Siaya, en bende dwa penjo mana wach mar olo pi kata chandruok mar olo pi. Bernard wacho kacha ni layo sate kata olo pi sate en ranyisi mar tuo mar sukari. Onyalo bedo ranyisi mar tuo mar skari. En mani koro nitie tuoche moko be manyalo miyo ng'ato olo pi seche te, ma kapo ni ber to onego bed ni odhi osiptal mondo pim tuoche gi te mondo ong'e ni te en tuo mane ma nyalo bedo ni chande. Penjo machielo owacho kacha ni ka jaodi nitiere kod tuo sukari, ka jaodi nitiere kod tuo mar sukari, bende inyalo yude kokalo kuom olaw kata weche mag bede achiel? Mano ok nyalre. Tuo skari ok en tuo malandore kuom ng'ato gi to another person. En kako lando, nyalo bedo ni en genetic, kamano tinyalo bedo lure gi lifestyle mari, lakini ok nyalo wuok kuom ng'ato. It is not infectious. No nyalo wuok kuom ng'at machielo to odhi ng'ama machielo. Penjo machielo wacho kata ni pogruok e kind type 1 kod type 2 diabetes kachiel kod pre-diabetes nyalo bedo nang'o? Apa ni nokoyudo kata nokowinjo kane wachako, tinyalo lero? Wawacho ni type 1 en tuo mamako sana nyithindo matindo, to
to type 2 ne tuo mong'ere ne mako joma dongo to tinde oseduok chien makoro yudo ni kata jok ma yudhe be nyalo yude kalure gi kaka gidak lifestyle miketo e manyalo miyo ibedo gi tuoni to wangineno ni ng'enyne orako is important niwach orako miyo koro ng'ato golo skari mang'eny manie del kokamano to kendo ratil mar del bedo maber ma nyalo miyi geng'o tuo machalo kama to lifestyle miyo wabedo gi thuolo mamalo ahinya tinde kalure gi kaka chon ne nitie niwach yudo ni ndalogi ji mang'eny bedo gi a lot of screen time gibedo e ot nyithindo bedo e ot kata joma dongo be ok tije ma nyalo miyo gitimo orako machalo manual works ng'enywa watiyo e ofis to ofis ka wabet mang'eny maloyo kaka watimo orako kata kaka watimo manual work mamano nyalo keto wabedo gi thuolo mamalo mar yudo tuo mar sukari ni. Prediabetes? Prediabetes yudo ni ng'ato ochako bedo gi kata mana signs kata yudo ni kapoko ni poko bedo gi tuo ni to lifestyle mare okoloko to ber kapo ni ng'eni ni in gi thuolo mamalo kata in prediabetic to kiloko lifestyle mari tinyalo miyori ndalo mang'eny kata seche moko inyalo geng'o tuo ni kabisa moko chopo mangiso ni ng'at manigi issues mar kata jok manigi thuolo mamalo mar yudo tuo ni ma family margi yudo ni nigi kata mana chiemo kichaka orako maber tichako dak maber to nyalo geng'o shida marni inyalo ni kata seche moko kinyal tiyo kata gi yath. Daktari kotenre kod nonro nikech kawuono ne waketo maino ahinya weche mag puonjo oganda nonro kuonde ma tuoche kaka mag sukari gi medore kod gimomiyo gi medore ne wang'iyo kacha Kisii wayudo ni jogo ma higi oseniang' kaachiel kod chiemo ma okare Nairobi kaka ji odak kaka ji chiemo agwengewa mag Kaluo ne jogo ma higi oseniang' kaachiel kod kaka ji chiemo tiyudo ni pacho ka ajima ohingo kod atamalo 50 more than 50% nitiere kod tuo mar sukari type 2 ni to ok ging'eyo kata ok gintiere kod ng'eyo ni ginyalo bedo kod tuoni debed ni ang'o matimore momiyo oganda ok fweny mayot ni gintiere kod tuoni to red flags nyalo bedo ang'o gini? 50% mar joma nigi tuo sukari nyalo bedo ma ok ong'eyo ni gin gi tuoni mokwongo niwach achiel ok gidhi osiptal kaka seche moko mostly wan joma chuo wan joma okwero wawachoga ni kidhi osiptal tidhi yudo tuo ni matatu ka polis ochungo to makosa nyaka bede koro mano en gima onego bed ni waweyo keto wang'iyo maber ni ber kapo ni ng'ato dhi osiptal to otimo mana nonro mare ni to onyalo bedo gi tuoni kata ok nyalo bedo gi tuoni. Mar ariyo ji mang'eny kia ranyisi mar tuo sukari mamano is the information makoro wa pass ni mondo ji ong'e ni ranyisi mar tuo sukari gin makamaka makigima mangiso ni achiel kuom gima wawacho en olo pi mang'eny mar ariyo iwinjo ka in gi riyo mang'eny mar adek ineno ka dendi ratil mar del dok chien seche moko be inyalo yudo ni in gi olo moro mabiro mang'eny to onge tich misetiyo kata chiemo bisechiemo maber lakini iwinjo kama ka dendi jony kendo dendi ol kabisa mago gin ranyisi ma kaponi neno to ber kaponi dhi osiptal. Joma ng'eny kata ji mang'eny monego bed ni ng'eyo ni dhi osiptal gin jok ma yudo ni family margi kata anyuola margi nigi history mar tuo mar sukari ni kapo ni ng'eni kata mana dau moro kata mana kwaru moro kata mana mamau kata wuonu ne nigi tuo sukari ber kapo ni ng'iyori chon mondo ine kaka inyalo timre nade kaka inyalo geng'o tuoni mago gin gik ma onego bed ni wang'iyo ahinya. Koro dhi osiptal ok en dhi manyo tuo en dhi ni koro idhi mondo ine ka tuoni nyalo yudore chon mondo ine kaka inyalo thiedhe chon kapok ohinyi. Iwacho kata ni jo Kenya wacho ni matatu kochungi to polis nyaka yud makosa e matatu. Daktari entiere kod penjo mowuok kuom Abich Ombogo kowuok Nyawita ka Ghana wacho kata ni entiere kod tuo mar diabetes sani e dweche 8 ka osebedo kode wacho kata ni tiende manyono go piny sani koro ne entiere kod penjo ne nitiere kaka okike to awinjo kar tielo manyono piny dhi kachango entiere kod gima opimoga godo skari seche moko wacho kata ni kopime to en malo seche moko en piny around 10 orito diet
debed ni ang'o marach? Ber ka onone maber. Mokwongo en owuon onyalo bedo nopime to chiemo be ochiemo. Seche moko eka nowacho wach fasting, blood sugar, kasto gi random blood sugar. Koro yudo ni seche moko oa chiemo to pimo nyaka oyud ka skari ni odhi malo matin. Niwach koro ng'ama ng'iyo kaka skache chalo in muda ka muda. Diet kata rito to ber kaponi odhi nyaka osiptal mondo ong'e. Kendo puonj malong'o en puonj ma ing'eyo kaka itiyo gi masin mar pimo skari ni. Seche moko nitie jok ma kia tiyo godo maber ma yudo ni giriwo kata mana remo gi spirit mang'eny. Seche ma iyweyo lweti chati diyo to spirit bodonjo iye. Nyalo miyi information ma ok en kare. Koro magi te nyaka wang'e. To kata diet seche ming'iyo cha to orako be nyaka iketi. Chiemo maber lakini orako be nitie. Manyiso ni gigi dhi kanyakla. Ok inyal weyo achiel tiweyo moro. To 10 ng'eny lakini en gima nyalo bedo maber. Manyiso ni onego bed nodhi odok e osiptal mondo ng'i ane to en ang'o. To apart from that, seche moko nyalo bedo no opima seche moa chiemo. Manyiso ni random blood sugar kotimo to oa chiemo to skari no nyaka bed malo. Daktari Mato, daher mondo mi iduoki kendo kang'eyo ka idhi yudo thuolo mar duoke e yo maler, ok e yo maler, matut kaka dwarore. Openjo niya, penjna daktari ni ng'ama nigi tuo sukari, thothne ing'ado tiende gi nikech ang'o? Wan gi chandruok moro ni diabetic foot. Diabetic foot manyiso ni tielo nyalo bedo gi adhola. To wang'e ni adhola mang'eny bedo infected gi bacteria. To bacteria gin kute mag bacteria ohero kama skari nitie. To seche ma in gi tuo skari, manyiso ni rembi nigi skari mang'eny ma o attract bacteria mang'eny. Seche miyudo hinyruok moro e tielo. Daktari ye imak nago kanyo seche mamanyo picha mar diabetic foot kaka osimb Thomas. Thomas, hello, penj laktar. Yes. Machiegni Thomas, penj laktar. Apenjo laktar ni. Dhi nyime wawinji? An gi problem. Wawinji? An gi diabetes already. Mano seng'e bang' higni moko 7-6. Koro tama ni ok awuothi, kora wang' matek. To bembena bende kapok achiemo taber anyalo wuotho matin. To ok anyal wuotho more than 1 kilometer. Anyalo wuotho matin ahinya. Aol madwa mana aol an kata turo kaedi. To tine na be kalambidhi to ka kalambidhi onge to bamna ok miya wuothi, bamna omoko. To atiyo kendo achuo insulin lakini aneno ka ok adhi maber. Koro mapong'o ne machando akiani eni adundo nasedhi osiptal to joka bende ula ka iluongo ne kahat. To kahat no pesa ne oinga. Ma gima penjo daktari ni to ma atim nang'o? Intie kanye? In kon mane? An Nyakach. Erokamano ahinya daktari. Kadhi mbele gi wach diabetic foot cha eka kora duogo ire. Kamano. Koro diabetic foot ni wacho ni en kaboni kute mang'eny ni e remo kata mana skari mang'eny ni e remo to kute obedo attracted. Manyiso ni kudni biro chamo skari ni. To miyo kata dhola kata mana kanyo kama ohinyore cha ok changi. To omedo chamo. To apart from that, wan gi gimiluongo ni diabetic neuropathy. Manyiso ni seche moko kinyal kata winjo ni kanyo lit. Manyiso ni gicha medore to kiwinji ni kanyo lit. To chamore kamano machopo kuma koro tiendi ni en koro tow to kethore. To seche moko onyalo kata tho. Yudo ni cells moko osetho koro medore kodok iye. Koro chuno ni kaponi nyalo konyi to gimitimo en ni koro ing'ado tielo no oko mondo mi okonyi. To kwaduogo kuom Thomas to yudo ni manyiso ni nerves mamiyo nyalo wuotho maber kata manyalo miyo gike
fuondegi tiyo maber, gibedo affected gi skari mang'eny. Seche ma timore, to mano nyalo miyo obedo gi chandruok ma koro nyisowago. To ber kapo ni Thomas odhi osiptal mondo ng'iye maber, niwach nitie gik moko ma seche moko ok timne momiyo gini bedo complicated. To seche mobedo complicated ne nyiso ni nitie gin fuonde moko mopogore dende ma be nyalo bedo ni hinyore to kia, ma onego bed ni ng'iye as a whole, overhaul, mondo ng'e ni to Thomas ni ere kaka inyalo konye. Nikech wacho ni gima chando chunye en kore mathung'ni osedhi nyaka ka hat. Wacho ni ka hat ni bende jogi ule ka nyalo tiyo gi dholuo ma otiyo godo. Debe ni kore mathung'ni otudore kod tuo mar sukari, nikech nyalo bedo ni kore mathung'ni kendo en gimoro machielo mopogore kod tuo mar sukari ma wawuoyeni. Onyalo bedo no tudore gi tuo mwawuoyeni, kata seche moko nyalo bedo no kotudore go. En mani koro nyako bed oyud daktari maber ma ng'iye maber mondo ng'e ni to ang'o makelo chandruok no. En mani koro niwach wawuoye wach tuo skari be nyalo timo nade, nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok mar adundo kata mana mar obo. Mangiso ni ok wanyal rule out to wach niya ni en gima kama, but en achiel kuom gima nyalo miyo bedo go gi tuo machalo kamano. Entiere gwenge mag Nyakach. Pod aneno mana ka Thomas no nikech atieko, aneno ka weche manyien oseikore gi Lydia Okeyo. Pod mana antiere ka Thomas ka iwacho no dhir dakteche mabeyo. Entiere gwenge mag Kisumu. Dakteche mabeyo gi emose ywak ni ule aula. Mori nyalo ng'ado ne rieko ni odhi kanye. Odhi specialist miye direction daktari. Mokwongo onego bed ni odhi diabetic specialist. Kapo ni en Nairobi buore kata nyalo bedo mayot. En Nyakach. Koro Nyakach kanyo to dware no manyo diabetic specialist manyalo konye mondo ng'e ni to konye machalo nade. Mano nyiso ni odhi osiptal maduong' ma gin gi specialist mar diabetes mochung' ne diabetes manyalo konye. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi, daktari nyalo yudi kanye? Osiptal miluongo ni Medical Health Services Nairobi buore ka, to inyalo manye Facebook miluongo ni Jerry Okelo, TikTok and Dr. Jerry Okelo. Erokamano. TikTok and Dr. Jerry Okelo. Nyakwara Mugejo mwabo bedo kod cheno machielo. Cheno mambiro bedo godo no biro bedo mar duoko penjo duto te, okwabi gomba ka okwabi ng'yo kaka tuo mar sukari biro to penjo wabo ya online mar penjo kotende kod tuo mar sukari. Nyalo bedo type 1, wanyalo bedo type 2. Ne Dr. Jerry erokamano mathoth mokalo. Ne jogo mochung' ne studio Ler, Duol kachiel kod Taya, waduoko erokamano mang'eny. Ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar, wiwacho kacha ni watema mondo mi igeng'e kikodoji. To kose donjo bede wuoth kod laktar mondo mi kik ibed kod complications kaka mag diabetic foot ma ang' chuno ni nyaka ng'ad tiendeni. Kik wiwil Nyakwara Mugejo ni chenro ni kaachiel kod chenro mamoko inyalo yudo e View sasa. Nyaka kendo odiechieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, orituru masani.